Dr. Ojwang were kod welo makamano. Apano Ojwang otiyo wisdom. Ojwang nyong'e ni penjo dhi penje mang'eny. Nikech magame mancho support a lot of things also timore. To nyocha threshold no pok sirikal omit. Ng'eny until today sirikal osebedo kane gi luoro maonge tiende nikech gin gi jok moko tegno e rang'eny ma kombe ma gimiyogi. Mino an ka tho e wuok pok investigate nyaka sani. Bugo ng'a notho kama history neno ma mai gimo miyo no nege. Kora ko ng'endi ng'ama no negi ni no negi justifiably. Kose no nege i provocation. Kose no nege by mistake. Ng'en mago ingredients mone gorang gik mineno mwawacho gi. Koro Ojwang to nyocha en jasirikal. Kora paro kanyo to timo a lot of wisdom. In fact, he's somebody who should be praised. Nene ga karasi moko wuoyo kare ndani wiye. E gimeng'e no tweye werigo. Koro gima nyalo kwayo. En mana ni wagro wadongo iwinjo Cleophas to kwadongo wadwaro yawuoyi kojwango nikech otimo a very good thing nyiso ne dhano kendo nuo ne dhano adier nikech ong'eyo ni gino dhi tweye kata nye miye ji do dhi court ke nitie weche manyiso so wacho chien kacha ma ji do dhi challenge go in the court of law. Kora naparo notimo maber. The only thing the president onwang wisdom ochako yier ng'ama longo manyalo bedo kanyo. Erokamano. Yena mono mi ayud paro ne kapono Elizabeth Odaga